Okili iwinjo gima Willis wacho gibe nyalore adier. Awinjo gima Willis wacho to Kasi duokna penjo mar ni ka Gachagua ochung' en owuon kata kosiro ng'ato bo dhi gidhi yudo loch. Apa ni gima Willis wacho on wach mar ka gima gibro timo. It's very interesting nikech Willis ni nigi presidential candidate ne moro mak mana oloso pesa en go kawo gope mag Kenya. Okay? En nikech ne en ja deal mago deal mondo Kenya obi oyud gope gope ma sani Willis oduogo nyisowa ni odias debts gi. Ma ne ne cartel mane timo gigo. Omiyo omewo to kata tich kata ohala mosetimo e Kenya ka ng'ama ong'eyo onge. Koso ung'eyo ni noseuso e dhok kata nouso no, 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 nouso sukari kata gima nouso onge gima nya wacho kata Willis kipenjo sani ni to Gachagua oseloko ohala mane Kenya ka ma ji ong'eyo onge apart from deal gi cartelism okay now omiyo oonge ratiro mar questioning Kenyans ka problems gi gin ema ne gikelo okay and emomiyo ineno ka tinde ok owach gigo ahinya Willis ema tiyo weyo wacho gigo Willis to ng'ama ler wuodwa maler malich ma wang'iyo go mbele kucho.